en ni mondo ng'ato luori, mondo ng'ato luongi e tebo mondo wuo kode nyaka ing'ise ni pek, kendo nyaka ing'ise ni tek, kendo nyaka ing'ise ni kokiwuoyo koda to nitie gik moko inyalo timo mipani inyalo timogo. Koro iyudo ka koro nyaka sirkal mar Kenya Kwanza ni bi gisabedo ka giwacho nang'o ni wan ok wadwa wuoyo gi upinzani, wan ok wadwar handshake, wan ok wadwar, mano has been the words. Tigeni iyudo ka mondo sirkal otim gima dwaro timo, nyaka unify piny. Koro ing'eno opposition nyalo bedo ni dwaro bedo gi strategy ni pok iriwo piny, to mondo iriw piny onego imanywa. To kok idwa manyowa, wadwa tiyo gi strategy ma mondo watim nade? Ma mondo wahakikisha ni manyowa, mondo wawuo, mondo wane kaka wadwa tero piny forward wate. Koro magi strategies tingeni politics and development ok inyal separate the two. Nikech ibro yudo ka jogi boling to sirkal bro mana timo gik ma gidwaro, development bro mana dhi kuonde ma gidwaro, to in the long run jok ma bro benefit gin jok motimore nade, jok ma no support opposition. Koro magi strategy ma mondo gimbe gi ensure nang'o ni national culture gimbe gin gi a hand in it. Koro gitemo raise the stakes mondo sirkal owinjgi, mondo sirkal owinjgi, mondo sirkal mondo oluonggi e tebo, ng'isgi ni openjgi ni to dwarang'o. E kinde mabiro wadhi bedo ka warango